Jatend piny William Ruto opodo lemo ne moko kuom jower, jinyiero kod jotugo moko machon e bad migepe e piny owacho mare. Moko kuom jogo mabende jatend piny ochuto negi lemo gin jawer Esther Akoth mabende ong'ere kaka Akodhe, Rosemary Wahu, jalendo mag weche tuke Karo Radul, jotugo machon mag adhula Boniface Ambani, Julia Siego kod jinyiero mano Gideon Dabuki mabende ong'ere kaka Achile e kind mamoko. Lemo e sirkal komiti e weche tuke en Karo Radul.